We know all that. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Esache gonya kora mgajuang jatenda piny Kenya William Ruto singo ni obila oikore mara koregi kweta Azimio. Moja wan Kenya Alliance kadipone giketho kwe mapacho kako kalo ng'anyo ma gichano bagudio ching makiny. Ruto ramoni Raila Odinga neni tie kinde mano chumi kethore pachoka kokale lwetelo mokalo ma oko winjore oting duonde sani. Enyasi mar lamo manotero jatend piny Kenya William Ruto e kaunti ma Nandi kuom thuolo mokwongo nyaka no kaw tend piny Kenya. Jatend piny Kenya William Ruto wacho ni Raila Odinga gilange onge gi wach motegno machuno ni nyaka gibag ng'anyo e pachoka. Komedo ni atua ma Odinga pango kao en mana mar ketho mwandu jo Kenya. Mimi nataka niwaulize maaskofu, haya mambo ya maandamano yini mtaomba Mungu, sisi tutapambana na hawa. Rafiki yangu Bwana Odinga hana sababu yeyote ya kutupiganisha, kuleta maandamano, kuleta fujo, kuleta vita. Hana sababu yeyote. Ruto singorito mwandu jo Kenya kotio kudobila mwacho ni oseikore makare kabende okwero Odinga mondo we olokoyo kuom oganda jo Kenya wera ni ong'eyo maler ni en owuon no konyo ketho chumi mathurka. The cost of living, which because of his actions is the reason why Kenya today is hungry. We will not allow you. You have terrorized the people of Nyanza with violence, chaos, and anarchy. You now want to extend to terrorize the people of Kenya. Ruto nyiso yie mare mar loso chumi mar piny Kenya maonge ologope pinje maoko kotio kod osuru makoro singo ne ji duto nyaka chul mar bero thurka. He is telling us that he wants to decide who will appoint the IEBC. He doesn't want the law. He doesn't want the constitution. He doesn't want the law society of Kenya to appoint people. He doesn't want religious leaders to appoint people. He doesn't want PSC. He doesn't want Parliamentary Service Commission. He doesn't want political parties to decide. He wants to decide himself against the constitution and with no law. That is anarchy. I feel very sad, Your Excellency, when your predecessor, President Uhuru Kenyatta, and a sponsor mambo kama haya. Why do I feel very sad as a cabinet secretary now? It's because, Your Excellency, he knows the problems he left with us. To sort out a bill of 900 billion, to raise money to make sure that the economy can support the road projects and many other projects, requires a peaceful environment. Ruto singo chalo dongruok e kaunti ma Nandi koting'o gero pautuke chumbolea kod koth